Chiegni pacho, ma e odwa. Intiere en kanyo dakika ariyo na maono ati kazi na maono ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina. Watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Sisi tunakushukuru Rais, leo umesign pesa ya kwenda kwa counties, lakini hata kwa hiyo pesa Nairobi ikipata 20, hii mpangilio yetu ya cooperation inanipatia bilioni 80 ya mabarabara ya mataa. Nyaka gi e sechegi seche nogo bende jokanyo makelo ne ratich oganda wuok oko mar kwedo malich mokalo piny owacho mar Kenya. And if death comes or death threats come or even if threats come, we still keep on fighting. So abduction, torture, arrests and intimidation, online trolling will not stop us from speaking truth to power. Piny owacho ma pacho kaeri kokalo kuom tend migawo no ero mar somo koro to ting'o malo mano skul nyirino ma Masai mano kowuok e rang'iny mar C2 nyaka e rang'iny no. Tunaomba leo vile umeanza kazi leo hapa Masai Girls, wewe uweke leo hiyo signature, usitoke hapa. Nimeona director education, ili tupandishe hii shule iwe national school. Tafadhali tuketi na watoto wetu tuweze kuwahimiza watoto waweze kushika nidhamu. Kwe magene giwache kinde mabende ne kwe magene giwache kinde mabende ne sidho jaduong' Odongo Ragoi sidho jaduong' Odongo Ragoi e kaka jaduong' motelone Jowiga mano e kaka jaduong' motelone Jowiga mano mabende nie e dhoot mar Suba. Wan wahero kwe nikech ei Migori ka ok wan kendo Josuba, wadak wan kendo Josuba, wadak gi Luya, Luya nigo gayigi, wadak gi Kisii gi Luya, Luya nigo gayigi, wadak gi Kisii, Kisii nigo gayigi, gin gihero kwe. Josuba wahero kwe, Josuba ok ohero kwe. Jaduong' Jafeth Riogi Sikweya omedo kwedo okang' mamalo wechego mag bago ng'anyo e pacho kae gino mabende koro to yango ne thiro wechego mag dongruok. Go bende gidhi nyime go bende gidhi nyime koda ka puoyo malich mokalo tich maber magiwa nyime koda ka puoyo malich mokalo tich maber magiwacho ni Laktar William Ruto osebedo katimo kendo kelo chenro wacho ni Laktar William Ruto osebedo katimo kendo kelo chenro mopogore opogore mag dongruok ne oganda mopogore opogore mag dongruok ne oganda makono. Jotelo go koro to kwayo oganda kowuok e kaunti no ma Kisii makono. Jotelo go koro to kwayo oganda kowuok e kaunti no ma Kisii mondo mi ochung' motegno kendo Nyaribari Masaba aweze kuleta maendeleo hapa. Muko tayari tulete rais? Mnakubali? Alete maendeleo, alete stima, alete maji, alete barabara, ajenge masoko zingine. To the national government to go and represent you, and when we go to represent you, we need to come and see and oversee what the government is also giving and make sure that whatever they're giving, even under NGAAF, is given to the right people and given to the people who really need it and what Jaod burano ero Ruth Odinga koro indong'ne kar ting'o od burano ero mano migosi Bob Onyango ma bende ong'ere kaka Bob CEO. Women rep yudo Onyango ma bende ong'ere kaka Bob CEO. Women rep yudo only 14 million, only 14 million in a year. Ki divide pesa ni into in a year. Ki divide pesa ni into constituent sub counties, it is mondo owe traders who trade without mondo owe traders who trade without harassment, kendo owe harassment, kendo owe traders who trade gi kwe. Nikop sani kumwantie ni traders who trade gi kwe. Nikop sani kumwantie ni uchumi tek. Uchumi tek. Uchumi tek. To kidwa daro jo state sani, uchumi tek. To kidwa daro jo state sani, kuma Ne wechegi kaachiel ne wechegi kaachiel koda mamoko mathoth nyinga en Brenda Agenyo.